Ariyo mawuok e gweng' ma Atirait, Teso ma milambo oringo molal bang' riwore kendo goyo yuorgi ma owe gi hinyruok marach mokalo mano ochiwo kelo thone. Kaluwore gi jirande giwacho ni miyo mane owito ngimane osebedo kod gwandruok gi dang'ni kuom kinde. Gwandruok kane ochuno chuo ariyogo donje kendo goyo yuorgi Ann Akalimat ma jahigni 45 kendo min nyithindo abich. Ann owito ngimane ka ilawo kode e osiptal. Familia mar miyono okwa sirikal madonjore e wachni mar mako achijego magiwacho ni ka ok omaki to gikawo chik e lwetgi kendo nyathigi osekalo e chandruok kokalo kuom yuochenego. Kitu saa 5 kufikia saa 8, saa 5 ndio nini, huyu mama alikuwa anakaa na nini, mama mkwe yake tu mzuri. Ile vile yule mama alitoka pale kuja hapa hivi, mama mkwe akatoa jiwe akamlinga huyu mama, ndio naye akakota hiyo mawe akarudisha mama mkwe. Mwisho huyo mama akaenda kununua nini, mboga ya kukula lunch, ndio shemeji yake kuja akafuata huyu penye alienda kununua mboga kutoka huku wakakuja mpaka hapa nyumbani wakamalizana naye. So hii ni kama mazoea imekuwa kwa hii area. Anaomba serikali isikie kilio yetu. Ile kitu alisema mwisho akienda kukata roho, alisema mama, sita survive tena, hawa watu wamenikanyaga mpaka wamenikanyaga maini, sioni kama naweza survive. Ukifika huko hospitali tukapata mwana msichana amekufa ama ameaga dunia. Hatukusema na yeye, hatukusema na yeye chochote. Mama ndiye alitangulia huku akazungumza na yeye mama, maneno mawili matatu, akasema mama, mimi nimepigwa vibaya na kufa. Alafu dada yake mwingine na mwenzake wakamchukua yeye kwenda kumwogesha ama kumsafisha. Alafu kutoka huko wakarudisha kwa kitanda, mama msichana amekufa. Kwa hii boma kuna mzee mwenye hii boma Africanus Seronge, kuna mke wake wa huyo mzee anaishi hapa, wote wametoroka. Bad migao mochung' ne